dhi mabor. Mana ka wang'iyo listi mar Kisumo nosewuok, mar Homa Bay nosewuok, Josia nosegolo, mar Migori be oselieki jogo manyalo bedo ni oyier. Kaluwore koda chike miwacho, ng'iyo kapo ni en kama oganda ma wuok e dhoudi mopogore nitie, mondo gibede gi ng'ato mabedo chung'negi. Ng'iyo joma mine, mang'e ni chik bende dwaro ni mondo nyuaki e listi. Ng'iyo rowere, ng'iyo joma nigi ng'ol. Bende nitiere kaunti ma kuom jogo mogwel nyiso wang' oganda mawuok e gweng'no. Nyicha neno county executive ma Homa Bay, kendo natemo kwano joma mine mantiere kanyo. Gladys Wanga otemo nikech naneno koyiero ji kendo ndiko mbele kanyo kuma constituency kata sub county ma ng'ato ae. Motemo luoro ma Kasipul, Kabondo, nika Ndhiwa, nika and so on and so forth. But kakori doke karmine to ne oko ochopo chik nikech chik dwaro ni not more than 1/3. Koro kata kamine tina inya to nego bed ni gin ji adek kuom 10 kata 4 kaber nikech 3 kuom 10 be ok 1/3. 1/3 ing'eni biro bedo mana ka gin ochiko nikech kombego bing'eni chiko rito ni ok gikala 10. Nitie kuonde ma ginyalo bedo less but onge kama ginyalo kale 10 nikech idwa ni gibedo size mar nitiere fraction mar county assembly. Koro ok ni kuonde te gin ji 10. Nitie counties kaka Lamu kucho ma county assembly thin, they are less than 10, the county executive. Koro nyicha neno ka Mama Gladys Wanga manyicho yier kaka governor ma Homa Bay County nyicha ok ochopo chikno. To jopiny osebedo ka ywak